Machiegni kendo nyakoro mga jongero kamano kuom medo kete mana kae chenro ni mar migago wadhi mbele kwa ng'iyo mago mag somo e kinde ma piny owacho pod medo fwaro ndach jopuonjre maromo 3,000 mago mapok odonje klas 9 nok mar omenda kod onge mar nyalo mar jonyuol. Lero ni e chandruok maduong' ma omiyo pok jopuonjre go donje skunde. Judith Omondi miyo wa ler mathoth ahinya tewi jopuonjre mantiere kod ng'ol mopogore opogore makoro bende pok odonjo e skunde mathurka. En jumbe ariyo nyaka ne jopuonjre mag klas 9 chak donjo e skundegi ka piny owacho to koro pod ni kod ting' mar manyo jopuonjre maromo 3,000 ma pod olewe miere kaka yo mar chopo lek mar 100% transition. Jonyuol e kuonde dak mathoth bende koro paro chando e kinde ma gilewo kod nyithindo e dhot nikech dhier mokwako mieregi. E kaunti ma Kisii waromo kod Catherine Kwamboka, japuonjre man kod ng'ol. Catherine ne onyuol kod ng'ol machal kod ma osekete e thuolo ma ok onyal wuotho kata mako gimoro. Ne yudo maksi 210 e piny mar klas 8 ma bende ne otiyo mana gi dhoge e ndiko penjgo. Gino ma osebedo kotimo yare ne odonji e sikul. Japuonjre ni ma en higa 16 ne oluongi e skund jogo man kod ng'ol Mathika e kaunti ma Kiambu ka koro kata mana fea onge go. Kwa shule nilikuwa naandika na mdomo, hivyo tu ndio naandika na mdomo. Sasa hali inakuwa ngumu, wazazi hawana pesa, saa zingine hata hatukulipa pesa zenye shule yenye nimetoka, hawana hata kitu. Inakuwa sasa kazi ngumu. Kumagidaki onge od bura mayemiyo gikony. Hata huu mbu wetu Kibagendi Chavedi wenye wako hapa na ubasi sisi tuko hapa tuko mpaka watu cha sauti cha nodi. Tukienda hapa tunapewa mpira. Sasa hakuna usaidizi tunasaidiwa kweli hivi. Ninaomba tu kwa sababu mambo ambayo yako hapa kwa hii nyumba yangu ni mingi, lakini kuomba kwangu ninaomba hii mtoto kwa sababu nia yake anataka awe charge kutoka akiwa mdogo, alikuwa ananiambia hivyo. Odong ni ogoro kod geno ni chieng' moro no chop lekne mar donjo e school. Lakini inaniuma sana juu sahi watu wengine wanasoma, hata pia kuandika itaenda kukua ngumu juu wamefika mbali. Violet Munyangi mabende ne oyudo maksi 342 pod ni pacho. Janyuol ne mane oyudo masira marapaya ok nyal chopo dwache. Kuna mtu huwezi kupata hata 10,000, hata kuchanga, hata kitabu pekee, hata viatu 2,000. Ndio serikali, mtu kama sisi tukicha kwa ofisi zao watuangalie, watupatie nafasi ya kwanza, watusikize ndio tuone watoto wetu nao wasome. Mimi ni mtoto ambaye kwa miongoni mwa wale ajenda shuleni nilikuwa na namba 6 na wengine wote wameenda shuleni. Sasa sijui tafanyaje. Kaunti ma Kisii manyo jopuonjre maromo 606 mapok odonje e klas 9. Mopping out is on with the number that is left out, and through the Ngao, with the Ngao as a multi-agency approach, we are so uncertain that this number will be gotten. Judith Omondi, Ramogi TV. Weche machielo nyakoro mga jonga nyuola mar mane